Intiere kendo machiegni e nonro mar Gaset Okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Kaka pile nyakwara Ramogi jong wabedo kod thuolo mar nono Gaset mar Daily Nation kaachiel koda mar The Standard mabende wantiere gode studio ka okinyi ma kawuono antiere kod jafwambo marwa mar wechego mag ohala Edwin Okoth moda kawo godo thuolo makende mar nono gazede ariyo mwantiere godo okinyi ma kawuono. Edwin, machiegni nonro mar Gaset ichiw nade? Chiwo maber Joyce, imba gero ni chiwo maber. Amba chiwo makare. Edwin, kawuono wantiere kod Gaset mar The Standard kod Daily Nation. Ka wang'iyo weche mabende Gaset mar Daily, wachak gi Gaset mar Daily Nation. Wach mabende Gaset mar Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono ondika yo makare kaka jatend piny Kenya William Ruto noyombo mane yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani. Ka bende piny kanyo bende nitiere ng'anyo mamuola mabende ne obag kanyo kod kweth mar Azimio la Umoja kaachiel kod ng'eto mar do maduong' mogik ma pachoka nochiwo ler kaluwore kod ng'eto margi mane gichiwo ewi ng'ur mane ochwala mane kwedo loch mar William Ruto. Kamano Joyce, kata Standard bende king'iyo to pod ng'iyo mana wach mar do mana koro gitiyo gi dhok mopogore opogore. Nation wacho ni how Ruto won, kaka Ruto ne oyombo e nyim do e kes mane ochwala e nyim do. To Standard ng'iyo ni kaka do ma malo koro ong'ado buomb Chebukati kech nito yud ni en gi teko mang'eny ahinya kaka jatend duol matayo yiero. Koro mage thuond weche momi kaneno ka Standard bende gi picha mar ji ka dok skul kanyo. Mago gin moko kuom thuond weche mantiere oboke ariyo. Ka wachako kod Gaset mar The Standard okinyi ma kawuono mana kaka nyawadwa Edwin Okoth osenyisowa thuond wach mabende Gaset mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono en kaka do maduong' mogika ma pachoka wanyalo wacho no ng'ado buomba Chebukati moko nitiere teko moko mabende koro mae en kaka jakom mar duol matayo weche magiere pachokae nitiere gigo moko nyala atimo kaka jakom ka bende nitiere weche mag jogo mosebedo ka ng'ado yiende e bungu mamao kanyo bende weche makamago mipek kod kwan mar joma nyiri matindo matiyo kod yedhe ma komo nyuol ka bende report yango ni joma nyiri matindo kata teenagers matiyo kod yedhe mathoth mago mag komo nyuol. Ka wachako kod wach mantiere Gaset mar The Standard okinyi ma kawuono wachno mar ng'eto kaka do maduong' mogik ma pachoka nochiwo ng'eto margi. Wach makamana noko mipeke ito boke mar 3 mano mar Gaset ni mar The Standard okinyi ma kawuono. Ka bende king'iyo wach mabende ondik kanyo Edwin, ka bende wacho kae ni Supreme Court retains hot air wild goose chase claims in verdict. Giko mabende ne giwacho e kinde mane gichiwo ng'eto margi mago jong'ad buche amantiere do maduong' mogik ma pachoka kotelnegi kod Martha Koome. Mano judgment kata koro ng'ado bura mane gindiko ayanga maber kaka ne gichope wito oko kata puodho ni Ruto emoyombo yiero manokalo ema koro gilero ni weche mane gitiyo go kaka wild goose chase ni lawo gima onge kata yamo maliet kotea bedo ni onge gima ne okele nyim gima ber manyalo nyiso ni yiero nokotimo yo makare ema pod gichung' kar tiendgi ok gilokore ok gi mino wach gi dog mana kama ne giwacho cha ni kino ne onge gi pek mora mora manyalo miyo giwito oko yiero. To kata kamano ineno ka bende giwacho ni jatend duol matayo yiero chairman Chebukati ntiere teko moko nego bed ga ahinya king'iyo boke mar 4 gi mar 5 mane thuon wach mantiere kanyo gitemo wacho ni kata ka bed ni nokokel pek maber mar wacho ni yiero ni nokodhi maber to jatelo no nyaka koro ng'i maber. Nitie weche moko mang'eny mapani pod wabro nyalo lidho ni to ang'o gini ma Supreme Court olidho ni mondo timre kech wan gi higni 5 koro kapod warito yiero mabiro. Ka bende weche mabende nowacha kod jo commissioners mag duol matayo weche magiere pachoka IEBC mano achiel kuom gi Justus Nyang'aya. Weche mabende ne giwacho ni IEBC ne otiyo kod yorno mamudho kata mano mar opeka en gino mabende do maduong' mogik ma pachoka kata Supreme Court of Kenya ne giwacho ni mano wach mabende nok ginyal tiyo godo e thicho oko lendo mar William Ruto kaka jatend piny Kenya moye. Ka bende giwacho kanyo ni weche mabende ne ochwal negi e nyim do kata ahinya to mano chwal nyaka kod okil mano mar riwruogno mar Azimio kata okil mar Martha Karua kaachiel kod Raila Odinga mano mar Julius Soweto. Ranyisi mabende ne ochwalo kacha ni nitiere Jose Kamago ni ne odonjo e mbui mar IEBC mochocho
form mar 34A. Wacho ni mago negi wacho ni mago gin weche mabende ok negi yudo ka gin adiera kalure ni ne onge ranyisi moromo ni weche makamago notimore ka bende ne gitemo mana lero gigo momiyo ne githicho oko ng'ur moramora mabende nochwal negi e nyim doho mane kwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich. Weche makamago Edwin pod omi pek ito boke mar 4 kod ito boke mar 5 kae. Ka bende ito boke mar 4 kae mar gazet ni mar The Standard do maduong' mogik mapachoka kata Supreme Court bende sani koro wacho ni onge ranyisi ma bende koro ne nyalo romo mar mondo mi nothich oko yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich. Wach maduong' kanyo bende giwacho ni onego med thuolo ma imiyo jong'ad bura mondo ng'i ng'ur mochwal motenore gi yiero nikech ndalo ma omigi tin to kaka koro king'iyo kes mar Azimio la Umoja One Kenya ne giwacho ni kuonde go ombulu 11,000 nyalo bet ni nobedo gi chochni to ndalo ma ntiere mar timo bura makamano ok apar ka nyalo mi thuolo moromo mar ng'iyo kuonde kata form 34A 11,000. Koro mano be achiel kuom gik ma giwacho ni kata bed ni bura ni ne onge pek to e ndalo mabiro onego med thuolo ma ing'iyo go wechegi. Mana kaka Chebukati bende kwa ng'iyo kamoro kanyo giwacho ni the chairperson does not have executive, special or extraordinary powers. Onge gi teko aina mang'iso ni ka in chairman mar IBC tinyalo dhi adhiya tinindo e room ni moro ndalo 6 tiwa ilendo gik milando ka ng'ichiew tilando mari koro mana be do temo siemo ka ng'eyo ni bro kawo lokruok mar chik kata bro kawo kang maromo nade mar mondo olos IBC e yo mowinjore to giwacho gigolo gik miluongo ni recommendations mapek monego bed ni loso IBC mondo kwa dhi yiero manyien to gik moko kaka ni ng'ama ne ng'iyo ng'ama rito mbui kata kuku mar kata server mar IBC onge Kenya kama an jaoko mano be gima do ng'ado ni ok onego timre. Weche makamago mipeke ito boke mar 4 kod mar 5 mano mar gazet ni mar The Standard. To Edwin aparo ni kata obedo ni gindiko kae ni jong'ad buche omayo Chebukati moko kuom teko monego bed ni obedo godo ka intiere apis kacha. Par ni Chebukati to thuolo mare mar bedo jakom mar IBC rumo ayanga mano kochopo dwe mar 1 mano higa manyien. Matende ni jal machielo mabende biro pong'o lemo mar Chebukati ema ponono oket ne chike makamage ema ponono eno mae chike makama kalure ni Chebukati onge yiero moramora kendo mobiro telo ne jo Kenya e pachoka kata kamano wabed kod geno ni ibiro ket makare duol matayo weche magiere pachoka IBC mondo ponono yiero mar higa mar 2027 aduoko biro bede yo makare onge ponono kwa bineno commissioners mabiro wuok oko kawacho ni yo makamano mane olend godo neno pek kaka moko kuom gino lieko akawa keto tenge weche makamage ito boke mar 6 mar gazet ni mar The Standard okinyi makawuono asani koro nitiere rakruok mano mar kombego mag Parliamentary Service Commission ama bende gin moko kuom lemogo manyaka sani ilaro kanyo koda kweth mar Azimio akachiel kod jotelo mag Kenya Kwanza aka bende nyaka sani wacho kae ni nitiere lemo 4 kata slots 4 mabende oket tenge mago mag duond buche manitiere e sirikal ka bende nitiere mago 3 ma oket tenge ne kweth mapengo piny owacho kata opposition. Magi gin lemo man gi omenda maber kendo imiyi nyaka nyamburko mar piny owacho miyo koro kae koro ji nyaka gore maber mondo kila ng'ato dwano oyude ok ang'e ni onyalo kelo pogruok maromo nade nikech king'iyo kaka duond buche moko osechako bet gi ywaruok e igi giwegi koro kochopo kama koro ilare e lemo kamae to kendo nyalo medo pogogi mang'eny to warito maneno ni to gibiro timo nang'o nikech iwacho ni Ruto kata kweth motelne gi jatend piny Kenya Ruto ne dwaro ni mondo oket 2 senators ariyo e kind ji 4 momigigo mondo 2 moko bed joma mine koro kanyo pod nitiere warito neno ni to duond buche bro tieko
alweny no e yo machalo nade. Ka bende seneta mane kaunti ma Siaya mano Oburu Oginga nyaka sani liekore ni en bende olap dhoge ndong ne achiel kuom kombego. Par ni Azimio nitiere mana kod thuolo mar kombe adek kende. Kata kamano jakom mar ODM mano John Mbadi to korka koro wacho ni nyaka sani ok odwar wacho gimoro amora kotudore kod jago maponono osesingne lemo moro amora kata mar bedo jakanyo kata jatelo mar komiti moro amora. Kowacho ni gibiro chiwo lendo margi ayanga e kinde ma bende ponono gibiro ng'ado bura ni ng'ama onego bed ni imiyo lemo kata oyo. Kata kamano ka wang'iyo piny kanyo mano mar oboke ni mar it oboke mar 6 kata it gazet mar 6 mar gazet ni mar The Standard, piny kanyo bende nitiere ji 7 ma bende nowito ngimagi e kinde mag yiero e pacho kae. Mano kaluwore kod nonro ma bende notima kod riwruok ma bende kedo ne ratiro mar oganda e pacho kae. Ka bende nyaka sani wacho ni nyaka sani manen kwan ma bende odok chien ahinya mano mag joma bende wito ngimagi e kinde mag campaigns kata e kinde mag yiero. Piny Kenya goyo kang' maber nikech kama koro iwacho ni namba mar joma nowito ngimagi e ndalo yiero dok piny, mano nyiso ni wago kang' in the right direction, wachomo kama ber. To ma onego bed ni koro kaka wadhi mbele onego bed ni ng'ama wito ngimane ngima achiel kata 7 kata 3 pod ng'eny. Ok onego bed ni yiero en gima ikelo go lalo mar ngima. Kendo ineno ka report ni wacho ni thoth tho manowuok e ndalo yiero nokel gi tiyo marach gi bonde. Koro nyiso ni oganda man gi bonde tiyo kodgi marach ahinya ndalo yiero. Ka bende jogo ma bende nowito ngimagi e kind ji 7 go, mago joma nowito ngimagi kaluwore kod lipot ma kamago noyude kaunti ma Kisii, West Pokot, Trans Nzoia, Kisumu, Bungoma kaachiel kod kaunti ma Nairobi. Kata kamano mana kaka Edwin osewacho en okang' maduong' ahinya ma bende piny Kenya goyo kaluwore ni kwan jogo ma wito ngimagi e kinde mag campaigns kata kinde mag yiero dok piny. Pono ne kinde mabiro mbele onge ng'ata mabiro wito ngimane e kinde mag campaigns kata kinde mag yiero. Ito boke mar 8 kae Edwin en wachno ma bende nyaka sani nitiere jomoko madonjo mano e bungu ma Mau. Ka gisedonje bungu ma Mau kacha to ging'ado yiende ka giwacho ni mane niyo mar ponono puro e bungu kacha. Gino ma bende jomoko ok oyie godo kaluwore ni giwacho ni mano en ketho alwora. Gini iluonge ni otise ni shamba system. Kendo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyocha wuoyo e wachni mana ndalo matin mokalo. Emomiyo koro bomiyo jogi mijing'o mar donje e bunge. Jogi donje e bunge ka giwacho ni gidwa mana puro to bende gikonyo yiende mondo dongi. Koro gipuro to ginyalo donjo ni gibiro puro to iyudo ka gigero ot moro matin, bang'e gigero skul, gigero hotel, giwacho ni gidwaro police post to lokora loka kama koro gisekawo. Onyalo lokore kata boma moro i bungu kanyo. Lokora loka boma moro en gi ndara, stima osekel. Koro daro jogi bedo ga matek ahinya. Omiyo ok en gima biro bet mayot ne piny owacho duoko chien. Nikech kisewacho ni ji odhi opur e bungu to koro ji osemana chako donjo. To Kenya maro mana mondo chop 10% mar bedo gi bunge kende to osetamwa kuom higni mang'eny. Omiyo kageni to piny owacho dwa chako wuodhni kochomo kod mano. Ka bende jolony wacho ni chenro ma kamae mar ng'ado bunge magwa e pacho kae nyalo miyo wabedo kod nok mar yiende e pacho kae kata gino ma bende giwacho kod dhongere ni nyalo bedo kata nyalo kelo piny Kenya bedo kod deforestation. Kendo gino nyalo miyo ponono kungo bunge wa mantiere pacho kae nyalo bedo yo matek ahinya. To bende kong'ad yiende mathoth ahinya e pacho kae bende weche ma bende kelo lokruok mar kor lwasi. Piny biro bedo kod nok mar koth. Nok mar koth kosebedo jopuro ok nyal puro kata ka gipuro to chiemo e puodho kacha ok nyal chiek maber kendo nyalo miyo jo Kenya bedo kod kech mang'eny ahinya. Mane makelo ito boke mar 9 mano mar gazet ni mar The Standard okinyi ma kawuono. Ka bende nyaka sani nitiere jo Kenya moheo 3 million manyaka sani odak kata oro nego gi kech kaachiel kod ngaji. Nego gi ka odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne waneno ka bende osidho ayanga mano gunde 20,000 mar mchele kaachiel kod oganda kaachiel kod mor chiedo mar mondo mi odhi okony jogo ma kech nege pacho kae. Bedo ni counties 23 ni kod ngaji kata oro tiende ni moingo nus mar Kenya sani koro ji winjo matek.
ok ang'e ni piny owacho ochako molew kata gichako e saa mowinjore, to kata kamano bedo ni ji onge gi chiemo kuonde ma koth ok chwe kaka Kitui, gwenge ma Turkana osebet ka higni 2 ka koth pok ochwe. Ma apani en gimoro ma en lweny mokwongo ma sirkal manyien dhi kedo ahinya, nikech en pek mar ngima ma dhi medore ne jogi. Bedo ni jogi pok oneno chiemo, pok oneno koth, ok dhi bedo negi mayot. Apani gimonego bed ni gik moko kaka projects mag puro oduma mang'eny, Gulana, Kulalu, kata puro shamba moko matindo tindo kaka na gwenge kaka Turkana imi kata mana tiela beach ki tiela par moro mari mar puro alot. Kuonde matindo tindo gi pi matin ma wuok e udi nyalo konyo ji e geng'o ngaji machalo kama. Wach ma kama kata bedo ni chiemo ma kamagi konyogi, ko wach kanyo ni moko kuom gwengego kata counties ma bende nitiere ngaji, oriwo kanyo Laikipia, Mandera, Marsabit, Wajir, Isiolo, Samburu, Baringo, Kilifi, Turkana, West Pokot, Kwale, Meru, Embu, Garissa, Kajiado, Kitui. Gin counties maderom 23 mana kisewacho mano nusa mara counties mantiere pacho. Kato parni kinde ma magitimo redwi nyaneno report moro maponono nyalo bedo ni mago chuny jomoko ngaji nego, to jomoko nitiere gwenge moko ma giwacho ni jopuro sekeyo to koro gionge chiro mar use chiemo mabende gigole puodho ka koro chiemo makamago obed kanyo cabbage, obed kanyo kata rabuon, koro gimiyo dhok chamo. To gwenge moko to waneno ka dhok tho kalure ni gionge kod chiemo, jopiny bende sani koro sandore, moko kuom gichamo nyaka ring'o ma bende ok opuodhi mane waneno kokelo negi midhiero makoni kod kocha. Kata kamano wabed kod geno ni sirikal biro konya ahinya e konyo jogo ma nitiere kata daka e gwengego ma nitiere ngaji gi sani. Ka wadhi mana mapiyo piyo to boke mar 10 kae, jokanyo e sekta mar somo sani koro kwayo migawo mar somo e pacho kae mar mondo mi omeda tam mar somo ka achiel kod mago mag timo penj ahinya to mago jopuonje e kinde ma bende sani koro oyaw skunde e tam mar 3 mar somo. Ka tam mar 3 ringo kochakore odiochieng' manyoro tarik 26 mano mar dwe mar 9 kendo nego bed ni rumo tarik 25 dwe mar 11 ka nyaka sani koro gikwayo mar mondo mi ni thuolo maponono negi ketho kata mano lal e kindego mag yiero ema oduok negi mar mondo mi omed tamo bed mabet bor. Kata kamano akia ka migawo mar somo biro winjo kwayo margi. Tam to medo mana bed machuok, to apani kwayo gi ni en kwayo mawinjore, nikech ndalo mane yiero notime skunde, nyithindo ng'isno dog dala, to ok waseneno ka nitiere okang' moro amora mar duoko ndalo manolal ka nitimo yiero. Kata bed ni tinde tam tindo chakre midhusi mar corona roch chenro mag somo e Kenya kae. Kata kamano bende waneno ka jatend migawo mar somo George Magoha nyaka sani wacho ni kila ng'ato gi sani ponono nitiere kod gorruok mar chunya mar mondo mi omede thuolo mag somo e pacho ka bende wacho ni kaluwore kod nonro mare mosebedo kotimo, wacho ni skunde mathoth osetieko syllabus. Par ni Magoha osebedo ka wuotho e skunde mathoth e pacho kae kong'iyo gedo mag kilesego mag CBC. En korka koro wacho ni skunde osetieko syllabus, kata kamano jagoro makupet mana kelo Misori to koro dwaro mani omed gi thuolo mano maromre kod mano mane gilalo e kindego mag yiero. Kata kamano ma en wach mabende koro nyaka koro jokanyo sekta mar somo bed piny kalure ni higa ni bende mitimo penj 3 mano mar CBC, mano mar jopuonjre matimo penj mar grade 6 ka gidhi e grade 7 kaachiel kod mago matimo penj mar KCP kaachiel kod KCSE. Ka penj makamago onego bed ni chakore tarik 28 dwe mar 11 mano ma higa ni. Ka wang'iyo to boke mar 11 bende podi gin mana wechego mag somo. Odiochieng' manyoro ne waneno ka jopuonjre mathoth nodok e skunde, moko kuomgi bende doka e skul odiochieng' ma kawuono ka nyaka sani koro wechegi mag CBC ka bende nyaka sani wacho ni omenda mano mar CBC podi en wich bar maduong' ahinya ne sirikal manyien mapacho ka bende jatend piny Kenya William Ruto nowacho nobiro chuga put mabiro nono matut lai manyien mar somo mar CBC. Aput no poko chuogi to dong mana ndal dweche 3 to wadonje lai manyien mar CBC no. Koro kang'e ni to ntiere chiedh nade moro madhi neno, nikech ok ong'ere ni to ang'o madhi timore ka koro dong mana dweche 3 to wadonje CBC no. Omenda mano nego bed ni igerogo kata moko kuom kilesego pok oyudore.
jopuonjre ni akere kiki to wageno mana ni ok bi kawo moingo dweche adekgo kapok ikruok oket makare mondo jopuonjre kik bed gi chandruok moro amora. Akanya kasani kwan mar jopuonjre madirom 2.5 mago jopuonjre ma bende igeno ni biro riwore kod skundego mag sekondar mano kochopo dwe mar achiel higa manyien mar 2022 mano kotudore mago mag jogo ma bende biro dhi e skunde mag sekondar madundo kata junior secondary school kaachiel kod mago mabiro tieko mano mar 844 mapono jogo motimo class 8 madhi e form 1 kaachiel kod jogo makoro tieko form 4 kadhi e skundego mag mbalariany. Edwin ka watieko kod wach mantiere itoboke mar 12 mano mar gazedni mar The Standard okinyi makawuono nyaka sani doho mani sani koro ochoro nyime mano okang' mabende onego bed ni kawo godo mar uso mwandu mar Rigathi Gachagua ma onego bed ni iuso e pacho kae. Lobno ni e gwenge ma Embakasi kendo ne kabich to do noseng'ado ni mondo use to noyudo fuong'ruok matin kano chwalo ng'ur ni mondo kik us lobno koro oyudo kendo fuong'ruok kakoro wach ni podo ogeng' uso mar lob mantiere Embakasi ma en mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Edwin Mitani tiere wach machielo momako wang'ie gazedni mar The Standard kapok wadhi mana mapiyo piyo gazet mar Daily Nation. Oboke mar 14 kanyo wacho ni nyithindo manie ndara kata street kata chokora gi dhok ma ji mang'eny ong'eyo medore ahinya to ma kelo buok ni to ang'o matimore jonyuole moweyo koso nyithinde ma wigi muoch koro dhi mana ndara en gima bro kelo pek ahinya mbele kocha nikech gine mane kama weche mang'eny bro wuoke weche mag njore ahinya nikech nyathi modongo e street kata ndara ok nyal ng'eyo ok nyal bedo ok yot mondo bed nyathi maber. Kata kamano jolony to wacho ni geno nitiere ka bende giwacho kae amano kaluore kod counseling psychologist Dr. James Mbugo wacho ni ok nyithindo te mabende odak e bombe kacha kata monyuol e bombe kacha maponono gi timbe mag gibedo maricho ka gisebedo madong kata kamano giwacho ni moko kuomgi aponono onge timbe maricho kaluore ni nitiere gidak e ngima matek ahinya kendo kineno kaka nyithindo go dak moko kuomgi iyudo mana kodak onindo okekoyo kacha kit chiemo mabende gichamo gin kit chiemo makata in kichamo to ibedo mana matuo sechego to gin gisedak e ngima makamano kata kamano geno nitiere ni ponono kwan mag familia modak e bombe nyalo dok chien ka watiyo kod wach mantiere itoboke mar 16 kaachiel kod itoboke mar 17 en wachno mar joma nyiri matindo kata teenagers ema sani koro tiyo kod yedhe mag komo nyuol mang'eny ahinya e pacho kae ka bendi wacho kae ni e kinda nyithindo go manitiere adolescents 10 mabende nitiere pacho ka yudo ni moko kuomgi ponono osechako wechego mag terruok kata kapok gichopo higni 18 mane maponono miyo gitiyo kod yedhe mag komo nyuol ahinya to yedhe makamago kalure kod nonro mabende noket kae wantiere kanyo kod nyithindo mantiere kind higni 10 kod higni 14 mago mabende tiyo kod yedhego mag komo nyuol 15 nyaka 19 nitiere kwan margi kanyo 20 nyaka 24 mago mana kit jogo mabende ponono tiyo kod yedhego mag komo nyuol. Nitiere yore mopogore opogore mag komo nyuol kata kamani wacho ni en ratiro mar kila ng'ato mar yudo reproductive health kata kamano wantiere kod geno ni ponono gidhi e ute mag thieth mar mondo mi ong'isgi yo makare mag tiyo kod yedhe mag komo nyuol. Edwin ka waketo tenge gazedni mar The Standard wamule mana mapiyo piyo weche mabende nitiere gazet mar Daily Nation okinyi makawuono ka thuon wach mabende gazet mar Daily Nation omiyo pek en mana kaka Ruto noyombo e nyimdo mano ngiso ni kaka ne ochwal kes mar kwedo yiero manokalo to kaka gimomiyo dono ong'ado ni Ruto ema noyombo e yo makare ging'iyo kaka kes kata bura manochwal kod Azimio la Umoja One Kenya ne nigi ng'ikruok mang'eny manok nyal kelo pek ma iwitogo duoko mar yiero oko. Aka wach makamana noko mipeke itoboke mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar 6 en itoboke mar
4-5 mar gazedni mar Daily Nation. Ka bende nyaka sani pod gimedo mana fuono moko kuom gigo ma bende ne omiyo doho maduong' mogik ma pacho kae othicho oko ng'ur duto ma bende ne ochwal negi mane kwedo locha mar William Ruto kaka jatend piny Kenya mar 5 mano ma pacho. Kata kamano ka waweyo weche ma kamago ne waselidho e gazet mar The Standard okinyi ma kawuono ka wang'iyo mana mapiyo piyo ito boke mar 6 mondi mano mar gazedni mar Daily Nation. Ito boke mar 6 riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya odiochieng' manyoro ne waneno ka gibago ganyo mamuol ka gidhi e log tich mar Azimio ka gidhi e log tich mar IEBC kendo waneno ka obila notiyo kod iro malungo wang' mano e keyo jogo ma bende nodhi kuro. Aneno ka jo od bura 6 kende mag Azimio ke kuom 150 emano wuok oko mar ng'anyo machalo kamano kendo onge jopiny mang'eny mano wuok kaka ne wuok gachon kadhi konyogi bago ng'anyono. Ok ang'e ni mano tiende nang'o, to kata kamano en ratiro margi mar ng'anyo nikech dine jiwe timo ng'anyo kata samoro katiba manyien ni ok dino bet. Omiyo mano to ratiro margi. Wabro maneno ni to gibochopo kanye gi diro wach mar mondo los IEBC yo makare kachiel gi kod mondo duok jatatije manoriembi achiel jalup jatatije Ruth Kulundu. Kambe ni nyaka sani ne giwacho ni mane ponono kang' magikawo ne gimiyo IEBC seche 48 mar mondo miyo duok Ruth Kulundu e apisi. Ero gisechaka yanga chenro mar mola achiel kachiel ka gidhi e log tich mar IEBC mar mondo miyo duok Ruth Kulundu e tich. Ka wadok chien Edwin ito boke mar 2 mar gazedni mar Daily Nation. Ka bende nyaka sani duol ma bende ochung'ne dho wedhe pacho kae mano Kenya Ports Authority. Sani koro nyaka sani koro giduoko chien wach tiyo kod dhowath kata gidok mar mondo mi mwandu duto obed cleared mane dhowath ma Mombasa kaluwore kod chik ma yande ogol kod jatend piny Kenya William Ruto. Ma en fuong'ruok ne boma ma Mombasa nikech chakre tarik 6 dwe mar 6 higa mar 2018 ne nogol chik ni ka in gi kambi mondik ka in gi kambi ni kaka Joyce to kambi ni Athika PO Box Marian Thika tikelo mwandu koa e pinje maoko mobiro gi meli to KPA ne nigi nogolo chik mar ni mwandu no ikelo nyaka Thika amikelo nyaka Nairobi. Ok ochuno ni itimo ala Voi kata itimo ala diere kata Machakos iboteni go nyaka kuma machiegni gi kama kambi no wachre ni ae. Omiyo makoro loko yamo matin nikech boma ma Mombasa ne hinyore ka giwacho ni walo dhi Naivasha wala moko kele boma ma Nairobi. Koro ma miyo gi fuong'ruok ahinya nikech KPA koro ogolo chik manoketno. To mar 2 be ok ochuno ni mondo koro iti gi gach okolo mar SGR ka iting'o mwandu gi. Mano bende kendo omiyo jogi fuong'ruok moro. To kata kamano japiny an gi in pod nyaka wabi wachul loan manotigo e gero reruno nikech mae kama ne omenda mar chulo gowi ne dhia. Ka wang'iyo ito boke mar 3 ang'e ni mani iselero ahinya iselero makare ahinya in kaka jalony wechego mag ohala wechegi mag ohala iwinjo e yo makare ahinya. Ka wang'iyo ito boke mar 3 mar gazedni mar Daily Nation okinyi ma kawuono nyaka sani koro wechego mag bookings ma bende timore ka dhowath nam chumbi ahinya to magawa mayudore ka dhowath nam chumbi nyaka sani wacho ni omedore ahinya ka bende wacho ni mago jolimbe ma bende wuok e pacho kae kata mago midendo ni domestic tourist ema nyaka sani osekonyo ahinya e ting'o malo kwan mag jolimbe madhi limbe ka dhowath nam chumbi. Parni chenro mar limbe ka dhowath nam chumbi nobedo kod ng'ukni matin ahinya te kinde ma bende muoch mar tuo mar COVID-19 nobire pacho kae kama bende pinje mamoko ne ochungo wuodhe mabire pacho kae. Piny Kenya bende ne okumo wuodhe madhi e pinje maoko. To nyaka sani waseneno fuong'ruok maduong' ahinya kendo limbe ka dhowath nam chumbi nyaka sani oidho malo gino maponono nyalo konyo e ting'o malo uchumi mar piny Kenya kaluwore ni sekta mar limbe e achiel kuom sectors go makonyo e gero uchumi ma pacho kae. Kiwacho ni atamalo 60 mag kitendni ma welo ninde sani koro osekaw to ma en ga gima jatimore ka wasetiko yiero ka chenro mag yiero rumo okone koko mora welo thoro ga biro kendo gwenge ma dhowath nam chumbi winjo ga maber ahinya ka koro welo ng'eny to omenda bende koro yudore e gwenge go.
Kabende nyaka sani lieko kae ni kochope higa mar 2024 ema koro igeno ni sekta no mar limbe aponono biro dok e wang'e kata biro dok e kare yo maber ahinya atoka nosebedo kod ng'ukni chakre higa mar 2020 mane tuo mar corona omuoche pacho kae wana inagi higa mabiro kende ponono higa mar 2024 weche biro bedo mabeyo kendo sekta mar limbe biro dok e kelo ne piny Kenya yuto makare kako sebedo kokelo ne piny Kenya e kinde mabende okalo chien. Ito boke mar 7 kanyo akawadhi mana mapiyo piyo mana weche mabende notimore odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto e kinde mabende ne osidho ayanga mago chiemo kata loche mag kata trucks mag chiemo mabende ne dhi ne jopiny mago maderom 3.5 masani koro ngaji nego e counties maderom 23 mapacho ka okang' makare ahinya akalore ni jomoko ok nyal bedo ni winjo maber to jomoko hinyore sirikal nyaka ne kaka konyogi e yo makare. Ageno bende ni chiemo makethore mani miyo punde gi dhok chamo ka be ibro yud ka kitero gi e gwengego kata ka itero gi mana gi nengo mapiny. Kawadhi mana mapiyo piyo ito boke mar 8 mar gazedni mar Daily Nation nyaka sani koro jolupo mago mayudore e nam Lolwe nyaka sani koro gisechako ywak kaluwore kod muoch mar tuo Ebola e piny libamba ma Uganda. Parni muoch mar tuo Ebola e piny libamba ma Uganda nyaka sani osemiyo joma thoth ahinya owito ngimani e piny libamba ma Uganda. Parni nitiere jolupo moko matiyo kod nam Lolwe ma Uganda to seche mamoko ginyalo ng'ado ba gibie e piny Kenya koni to e nam Lolwe kacha onge yo makare mar pimogi mane makoro mane luoro maduong' ahinya ma jolupo ma piny Kenya nitiere godo. En luoro makare kendo mawinjore nikech onge kaka inyalo geng'o joma tiyo gi yiedhi kawuok Uganda kabiro uso rech kata omena e gwenge mantiere e dho nam Lolwe. Koro ma en miyo gi luoro ni samoro ng'at man gi Ebola bende nyalo mana kalo madonj ting'e ni ng'at achiel kende kosekalo molor koni to bas mane kaka koro wuok nikech ng'ama golo omena e dhoge kacha biro go Kisumu Kisumu biro Nairobi Nairobi gino nyalo kere mayot ahinya. To bende kaluwore kod jolony giwacho ni tuo ni mar Ebola komako ng'ato to en tuo ma bende ok keth sa oteri ng'wech mapiyo ahinya kaluwore ni ranyisi mage bende koch ahinya bende tuo ma bende kosemaki to koro iwacho ni remo wuok e kuonde duto moyawre e dendi obed wang'i obed umi obed iti en tuo marach ahinya to bende kaluwore kod nonro makamae iwacho ni ji maderom 700 mawuok Uganda pile ka pile gidonjo e piny Kenya ka gitiyo kod nam maluwore ni gin jo mathoth ahinya to parni e kaunti ma Busia kacha nitiere kod wedhe mathoth ahinya wantiere kanyo kod dhowath ma Omena Marenga Mulokoba Sinyenya Osiengo kachiel kod Bumbe magedho wedhe mantiere mano e Busia kacha be wantiere kod tong' ma Malaba kachiel kod mano ma Busia ma bende ji tiyo godo e donjo e pacho kae kata kamano sirikal onego tem matek ahinya eneno kata iwinjo ywaka mar jolupo mantiere dho wedhegi ka gidwaro noter jothieth kuro mar mondo mi opim jogo madonjo e dho wedhe kanyo. Apani mokwongo puonj bonego ter kuondego mar ng'iso ng'ato ni ng'ama nigi Ebola kata ng'ama nyalo bet nigi ranyisi mar Ebola en ng'ama chal nade kech samoro jopiny wacha ni ginya yudo Ebola to kata ka ja Ebola no biro mouso rech kanyo to gino ginyal ng'eyo omiyo puonj makamana pani dwarore mapiyo mondo jopiny ong'e ni to ginya yango ng'ama nigi Ebola mapiyo machalo nade. Kawadhi mana mapiyo piyo kata kamano wantiere kod geno sirikal mapacho kae bende yande osegolo chike mabende nyaka sani oket piny ni counties duto onego beni beda kicha jopiny ijiwo mar mondo mi obeda kicha kapo nono iromo kod ng'ato ma historia mare wacho ni yande wuok limbe e piny libamba ma Uganda kata e piny no ma Democratic Republic of Congo to ponono entiere kod ranyisi moramora mar tuo mar Ebola inyalo yuatola ane migao mar thieth e pacho kae mar mondo mi obi mapiyo okaw jago no odhi opimi kama ne yo makare manyalo konyo e geng'o
landruok mar Ebola e pachoka. Kata kamano nyaka sani Ebola pok odonje pachoka e pod entiere mana e piny libamba ma Uganda. Jo Kenya nitiere mana kod luoro akaluore kod tong' ma bendi wacho ni gin mago porous borders kata vichochoro mathoth ma ji kalo godo kawuok Uganda bire pachoka ema miyo gi luoro ma ng'eny ahinya. Ito boke mar 10 mar gazedni mar Daily Nation okinyi ma kawuono bende osechak tim apedha mano kaluore kod jonjore mayando nego ji 11 mane kaunti ma Turkana. Jonjore ma thoro kwalo jamnigi koro nonego nyaka apisas mag polis, omiyo ma koro en apedha mager ahinya mar temo gologi mondo okel kwe gwegego, nikech ma en gima timore kinde ka kinde. Jodhot achiel dhi to kwalo jamni dhot moro no, to dhot moro ni wuok ni gidhi omo jamnigi to kanye ma dhaw wuok ga ahinya. Apani ma en apedha ma osetimore kuom ndalo mang'eny. Ok ang'e ni ma dhi bedo gi pogruok mane, to gik moko ariyo. Mokwongo en bunde madonje gwengegi manego bed ni apisas gi ng'iyo ni to inyalo geng'gi marom nade. To mar ariyo, jodak ma kuondegi ema pando jogi. Akia ni gitiyo kodgi machal nade mar mondo gol jonjore moponde kindgi mabe koseneko to chak dhi dak mana ei jogi. Nyaka sani Rift Valley Regional Coordinator Mano Malim Mohamed osewacho ni tim margi sani koro nitiere e gweng' kacha ka nyaka sani koro gitimo apedha mager ahinya ne jonjorego. Kamoro amora ma gintiere maponono ne oneko. Ne ginego nyaka obila 8 mago e gwengego mag Turkana. Kapod wantiere itoboke mar 8 kanyo bathe kanyo mano mar itoboke mar 10 mar gazedni mar Daily Nation. Ka bende nyaka sani Kupet mano riwruok mar jopuonje mar Kupet malo kanya neno koket picha mar jagoro mar Kupet Akelo Misori. Kupet nyaka sani koro siro okanga mar keto lokruoge ne lai manyien mar somo mano mapachoka mano mar CBC. Ka bende giwacho ka inonego bed ni imiyo sirikal thuolo makende mar ponono dino rode manyalo bedo ni nitiere lai manyien mar somo mar CBC mar mondo mi oket CBC obeda makare ahinya. Ka bende giwacho ni achiedh nade ma bende ponono nitiere kanyo onego bed ni ikonyo kata itieko gi e yo makare mar mondo mi chenro makamano obed manyalo konyo nyithi skul e yo makare. Par ni chenro mar somo ni mar CBC en mano ma bende osewachi ni biro konyo e fwenyo talanta kata were ma jopuonjre nitiere godo kapod gitindo. Kendo ponono e kinde mabiro mbele kaponi sirikal opuodhe mano sirikal manyien to biro neno kako biro bede pachoka e yo maber. Ber ne giwacho ni mondo kik wite oko olose nikech kowite oko sani gi buge ma jonyuol oseng'iewo to gi okang' mosego ka idonje CBC ni apani nyalo kelo pek ahinya ne jonyuol to kata mana gi jopuonjre bende. Ka wadhi mana mapiyo piyo itoboke mar 12 mar gazedni mar Daily Nation. Itoboke mar 12 nyaka sani koro itemo mar tieko wachno mar tero nyithindo manyiri nyangu kachiel kod keny momondo maponono nyithindo manyiri mathoth kale ahinya to mago nyithindo manyiri gisetemo mar tieko wach makamae ahinya to mano e kaunti ma Narok manyaka sani wacho ni nitiere nyithindo manyiri mathoth mawuok e kaunti no ma Narok manyaka sani osetemo mar ringo e wach maket kod mano wach mar nyangu mar tero gi nyangu kachiel kod chuno gi mar mondo mi gidonje Kenya kapod gitindo. Kendo nyaka sani gisemanyo kuonde ma bende ginyalo ringo gidhi gi ponde mar mondo mi giyud somo e yo makare. Par ni wachni mar tero nyithindo manyiri nyangu en wachno ma bende sirikal osetemo mar temo tieko ahinya pachoka kalure ne oketho ngima nyithindo manyiri mathoth. Mano en adier nikech nyithindo gi koseter gi nyangu to nyaka kendgi. Koro mano ing'e ni ng'iso ni kano dhi skul to we skul gi kanyo to koro en mana mama. To moko gin nyithindo matindo, moko gin nyithindo ma higni 12, 13. En gima en culture to kata kamano en gima piny owacho osetemo kedo go kuom ndalo mang'eny. Gene mana ni gibro nyalo duoke chien kata tieke nikech oseketho ne nyithindo manyiri kima e okang' malach. Edwin, adwa ni watie kod machinglo kose mita nitiere wach moro mamako wang'i e gazedni mar Daily Nation kapok watieko kod machinglo mantiere itoboke mar 16. Ok aneno wach moro amora mopogore gi mane waseneno e gazet moro cha. Kata kamano wang'eyo ne machinglo ni en machinglo mogol adier, ok ane gima
nyalo tamo ja somo kata janeno ng'eyo nang'o matimore kanyo. Mokwongo ng'at achiel nie bura moro manyocha orumo e piny mar Amerika. Mano United Nations General Assembly. Kata UNGA. Aneno ko obwok. Keche ahinya no iwuoye wach mag rito alwora. To kong'iyo koni to neno ka nyawari moro cha to wacho ni wadonjure e bungu. Wapure bunge kacha. Wapure bunge. Koro mano ineno ka nitie pogruok e paro kanyo kata ng'at achiel obwok gima nyawadgi wacho nikech ok ong'eyo ni to ang'a timore kanyo. Mana kamano nyakwaro Ramogi John, kata kinyiewo gazet ni mar Daily Nation okinyi ma kawuono inyalo pong'o gi wi ni picha mar jagono manitiere wang' jowi en ng'ato jago machielo mochunga ka wuoyo oko koni mabende wacho ni wapururu e bunge to en ng'a gigwenyore paro nyaka sani wang'eyo ni gin te magitelo ne piny Kenya. Edwin, adwani kapok watieko wang'i ane wach mantiere ito boke mogik mar gazet ni mar Daily Nation. Ang'e ni ma en achiel kuom sigana go mabende ne iluonwa machiegni odiochieng' manyoro in kaka jafwambo marwa mar wechego mag ohala. Mano KEBS nyaka sani koro nitiere modhigo mabende nyaka sani koro giwacho ni ok owinjore tigo de pacho kae. KEBS noyango modhi 10, kit modhi 10 mane giwacho ni ok olos maber kendo dhano ok onego bed ni tiyogo. To koro kano chopo chieng' manyoro to giwacho ni ok modhigo te, mana moko kuom modhigo manolose kinde mane giwacho ni manolos marach. Koro gima pek mantiere ka ni to in gi an kaka japiny dawa man dala kuchocho kodhi e duka Kisumu en obro ng'enade ni mae mo marach mane KEBS wacho nikech kong'isi ni mo miluongo ni Rina, achiel kuom gin en Rina kata fry meat ni orach lakini ok gite giricho. Koro in kaka jang'iepo onge yo minyalo dhigo ming'e ni mo mane marach ei ma KEBS wacho. Omiyo kanyo ne nitiere fuong'ruok maduong' ahinya. KEBS no ok oyango, ok olero ne japiny mondo ong'e ni en mo mane molos marach to mane molos maber. To bende no wach ni kalure koda modhi makama no wach ni ponono gidhi winjore mar fwenyo ni modhi gi malure ni mar yango ni mage maricho to mage mabe. Mana kaka isewacho ni ponono nitiere dayo moro adala kacha ko wach ni mo mar top fry marach to ponono moko ok richo. Gidhi winjruok mane ma ponono gidhi bede piny mar mondo mi giwinjre kendo gig chiemo gi bende ponono nyalo bedo matek winjruok. Nyalo bedo matek nikech johala go sani kidhi e duka to modhi miwacho ni richo gi ni e duka. Koro kane bed ni giricho to onego bed ni fwalo gi te makoro onge mayudore e duka. To kapo ni owe moko to wacho ni e kind magi nitiere maricho to gintiere maber, japiny ok nyal ng'eyo. To gima gir health en gima otenore gi ngima dhano. Omiyo ka en gima nyalo hinyo ng'ato to kapar konego bed ni niwewe ni mondo in gi an koro wadhi wane kaka wanyayudo moro marach gi maber mondo wayier kendo wang'iew kuno ero. Ma gima kama KEBS nolware piny ahinya. To bende ka giwacho kae ni ponono nitiere ni en gino mabende en ataro mar chik ka kembe bende nyalo bedo ni uso ponono mwandugo ma bende ok ochopo rang'iny madwa. To gin rang'iny mage ma ponono ne giwacho ni modhi gi ok ochopo? Nitiere gik monego bed ni ikete mo ma iluongo ni nutrients nutritionally no ok gichopo okang' monego gibede. To moko bende wacho ni nigi gik machalo iron mang'eny monego kaka onego bedi. Gik makamagi kanie mo mang'eny monego kaka onego bedi to nyalo ketho, nyalo miyo ng'at ji tuo tuoche mopogore opogore. Moko kaka kansa bende nyalo biro kichamo gigo e okang' mamalo. To magi gin king'iyo modhi manoket gin ma miolo ka. Thothi gin miolo ka. Ok migwelo. Ok gin migwelo. To miolo gi mani wacho ni nolose rang'iny mamalo mabro miyo ji bedo gi ngima maber. To kakoro magi ema koro gisechak giwacho ni ok olos maber. Koro ok wang'e ni to wadoke agwela. To agwela no be ni wacho ni samoro ok ber ahinya. To koro bing'e ni gima dhira nikech tinde bende nitiere salad go ma bende ponono ipime obabo. Mago mipime obabo to ji biro ng'eyo ni ma to koro en kit salad mane ma ipimo na. Kose kidhi e duka kacha kapok opim ni salad e obambo ti ikuongo ipenjo jaduka ni mano salad mane kata mano kit mo mane e kinyiewe. Kata kamano Edwin, erokamano ahinya kuom chopo kinyi ma kawuono mar mondo mi walidh gazet. Ponono sigana mane ma iluonwa kawuono e weche mag ohala ma joneno mago nyalo bedo kod geno ni gibiro neno kawuono? Kawuono pod waluwo wach mar duol machung' ne tayo dho wedhe KPA nikech golo order ni mondo
ng'ato ka ng'ato koro ne kaka ting'o sike gi kama lore en gimoro achiel. To wadang'iyo ni to en gi pek mane ne yore mag ohala to gi gowi mane wakawo ka wagero reru mar SGR. Erokamano ahinya kuom chopo kinyi ma kawuono wanon gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Nyaka Ramogi Jwang' gi kanye mochopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono kane antiere kae kod jafwambo wadwa Edwin Okoth. Gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard inyalo dhi nyiewo ibed piny isome yo makare kalore ni wan ne walidho ni alidha moko kuom gigo momi peke gazede ariyo gi. Wakaw yo matin gi sani tok yo marwa nyawadwa Cleophas Oluoch biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar rupiny. Kik idhi mabor.